control weche mag lope, obed uso, obed ng'iepo, kidwa loko nyingi, kata kidwa timo amalgamation, gik machalo kamago. Kata kidwa uso lo. Koro gikonyo mondo mana kaka Benjamin osewacho, usa auyaye mondo security matenya obede lopego iko. Kamano. Kamedo Martin. Okay. Eneno ka ng'ato nyalo chiewo gokinyi to wuoch gi akwalo title mar babawa ariyo go ka registrar to registrar osetimo na succession e yo machiek owete wana modong' po mana ka nyingo sero oket kanyo mane tij land control board okoyie timo gine machiek ma jothuru ohero shortcut onge nyaka iluwa yo motir mana miyo land board oket kanyo to be ginyalo tamre chik machielo be oketo ginyalo kwayo to gitamre nok gikadh gi mikwayo no ka ging'iyo no koromo kodi mana miyo kiwinjo kaka Madam Rachel wacho waketo joma mege iye kanyo nikech wan joma chuo samoro iseyudo nyako moro matin idwa dakgo koro mama geng'o interest mar nyithindo jo youth be ni iye kanyo mondo geng' interest mar jo youth kiki baba usa lowo ayoyaye erokamano wach ma ngima mokalo koro ang'e ni kar pogo lo gi uso lo kae mathoth ne ng'eny ahinya gwengewa gi weche mag leasing kata kodesa ka odabedo mang'eny ahinya kadwa uso lo achako kanjare mi kanye to bod donjo gi kanye then bang' bro ngiso ni kadwa pogo lo ne joga achako kanjare gi kanye to landlord donjo gi kanye kadwa kodesa bende the same wachak gi mar uso lo ka kedwa uso lo mokwongo nyaka idwar gimiluongo ni search baratas mano manyiso ni lo midwa uso no ni nyingi kata midwa nyiewo no ni nyingi ng'ama midwa nyiewo no kiseyudo tene search ni bo nyisi ka lo no nyinge ler onge gi weche magi babadhi iye kanyo mar ariyo idwaro wakili mochung' ni weche mag lowo in kaachiel gi gama idwa usrego lowo kaachiel gi jogi ka an kaka Benjamin an gi jaoda an gi nyithinda mosechopo higni 18 kadhi mbele nyaka dhi kodgi e mbele wakili magibed joneno mara kwandikre gi e mbele wakili mae to chula pesa ka gineno magiketi lwetgi ni giyie na uso lowo mane sach ni juogo pesa diga ma sani nikech wacho mar e-citizen en 1,50. Mana we ameda matin kende koro Benjamin owacho process mar law to nitie process mar land control bende koro kidwa dirgi gimikwongo itimo mokwongo en nitie form mitimo nade mifilo to form ni iyude kanye to pesa ni ichulo kanye ichulo Ministry of Lands koro idhi registry ing'eni jopiny samoro idhi registry gang'o gi search notification ja nitie form form inyalo yudo kata kuom lawyer kata e ministry kiseyudo form no to nitiere pesa manyaka ichul koro japiny onego ing'e ni to form itero kanye to pesa ichulo kanye kikironge ng'ate korido ni anyalo konyi bi akonyi kae to pesa ni timo ng'owa pesa ni lal idhi e registry ichulo pesa kisechulo mano miluongo ni fees mar hearing donge joka gichalo kaka court moro matin mar weche mag puotheni koro kisefilo to sami dhi timo application cha ibedo gi receipt ni ka itiketo e application form nicha sami tero ne land control board koro kisetero to gibiro ng'isi ni ibi chieng' machalo kama ginyalo ng'isi kata 7 days nikech giromo ga aparo ng'eny giromo dichiel e dwe once in a month koro ka
ke biro gi form cha attach application ni to gibro luongi. Koro chieng' ma giluongi no donge ma koro explain negi gimidwaro ni mondo gitim ni. Ka itimiyo gimiyo gi time onyalo bedo kata ndalo 7 kama to gibro luongi to ginyise ni bi chieng' ma kama kama. Koro chieng' mibiro no emikete kwayo nicha. Kiseketo kwayo nicha binyalo miyo gi time kendo mondo gi respond. To mana kaka Benjamin nowacho, ginyalo yieni ni mondo itim ang'owa idhi mbele gi plan mane in go no kata ginyalo tamore. Koro ka gitamore to ginyalo nyisi ni dhi mondo iduog gi gini. Mondo giri ni odhi through the documents machalo kama. Koro kiduogo kodgi ginyalo kalo. Kata ginyalo wacho ni gini dwa timo ni gini tapana, gini ok wayieni. Koro imanyo machielo midhigo mbele. Kamano. Okay. Wach mangima mokalo. Koro mano mar uso. Okay. Beno pogore gi wach mar pogolo. An wuoro, an gi nyithinda madwana poglo. En aluwo process mane? Ka en gi nyithindi midwa ni poglo ok idhi e court. Mana kaka Madam Rachel wacho, nitiere form mijaso miluongo na application for land control board. Ayude kanye form ni? Form ni joka eni cyber inyalo download. Kata kokene cyber nitiere office ka land administration officer me secretary mar board en kode inyalo yude kanyo titimo photocopy nikech government printers to ne kelo ya kaka stationery kasani tindo gikel gi kore dhi kawo mano tidhi cyber ti photocopy copies adek tiketo. Kiseketo te ijaka gimanyaka muhimu manyaka bedie kisubmit application and search. Malo manyiso ni lo ni nyingi. Copy mar search cha. Copy search original copy no kiketa photocopy the original one mar register sign. Emi bedogo ikete gi KRA pin mari kod copy mari mar kipande. KRA pin omangoka. Land transaction sani oktim maonge KRA pin. Ni piny winjo. Onge transaction mana kaka ng'eny gik moko kata kidhi ka KRA account sani nyaka ibed gi KRA pin. So mano en gima ochuno. Makio gi KRA pin kechata kami bodhi loso titles nyaka KRA pin obedie. En mabe mi chulo pesa mar e-citizen cha. Nyaka obedie. Koro an gi search ma original no copy sadeko bende an go gi KRA pin mano nago. Copy mar kipande mara. Gigetero nenga. Gigitero ni land administration officer. Manie gini all the sub counties manie Kenya ka. Gi kata ko there physically office gini tiere. Kolo kaka kidi kaka Kisumu wan gi sub counties auchiel. Kisumu sub counties abore Kisumu county. Kolo every sub county nigo office mare. Mar land administration officer. Mantiere officer kanyo mar receive forms go. Kagi se yudogi to gi process gi. Then mana kaka Madam Rachel wacho land board romo kaka Kisumu manyalo wacho no romo dwe ka dwe. Every board romo those 8 sub counties. Koro ibo mi tarik kagi se neno karatasi ni go ni kare. Timi tarik midhi mbele jo board gigik monegi dhigo monegi dhigo nikech kaka jaduong kapogo lopa kama mangima nyaka mama bedie gi list mag nyithindo tetete mapogo ni lowo. Ingeni mama kore mabedo judge mar nyithindo makoro kowe nyathi moro oko ok nyal yiena na chopa asieke board kaka jaduong garungu mana kenda aonge mama to kama mama no setho to nyaka bed gi death certificate mar mama gi consent mag nyithinda ma ndiko ni wayie ni baba opogulo kama consent nyaka en consent mindiko ka mbele wakili commissioner of oath pero kama koro land board ne mabro ngisa tarik mar ome kodgi baka se man rakor gigi te mano sub county makama
gima ber ne gitimo giketo giga nitie e notice board mar sub county gi DCC gi ACC gi the chiefs omiye publicity mang'eny gin gi program mar higa ngima te. Koro ka gisekete to en ka chief, en ka assistant chief, en ka ACC, en ka DCC. To be sami dhi mi tim application no be gibo nyisi ni board makama kaen kaka Nyakach. To wachi Nyakach board ne madueni waromo wadhiro motari kama chalo kama chakre sama kama nyaka sama kama kejbi sama gigikie. Okay. Richi do medo moro. Adwa mana wacho ni board be nitiere aina mag board. Nitie normal board. Okay. To gi machielo iluongo ni special board. Or extraordinary. Apani iluongo ni special board. Normal board en mar schedule cha. Mana kaka Benjamin owacho ochan tarik ni. Dwe makama waromo chieng' makama. Kendo minutes nitie mag meeting. Schedule nitie. Ng'ane gi ng'ane mobo wachne ng'ane gi ng'ane. Koro samoro nyalo yudo ni wach moro biro ni matek mar puodho midwaro ni mondo tim ghafla. Nitiere gima inyalo timo. Inyalo dhi titimo application mar special board. Koro special board ni mana kaka en gima biro ghafla. Inyalo yudo ni koro in miluonge ni nitiere cost manyake timang'owa manyake bear. Nikech ing'eyo ni ka jo board romo usually nitie allowance mar sirkal miyogi mar normal board meeting. Yes. Koro sami luongo special board ibiro tero kwayo nicha kendo gibiro duogo ni wach ni wayie bedo chieng' makama. Koro onyalo bedo ni inyalo yudo ni fee ne nitiere malo matin. Usually inyalo yudo ni 10,000. Special board sani ne lufa par pira beach mabe ni katiba. Okay. Koro gima nadwa wacho wach special board no en gima nyaki kaka ng'amotero wach nyaki chunguza mi hakikisha ni gini otime yo mowinjore. Nikech ing'e ni Kenya sani bende osebedo matek. Inyalo yudo ni itero kwayo ni to kare ok otime yo makare. Gimora amora ko ok otime yo makare to in wuon wach ni in ema gino ni e wiyi. Koro nyaki hakikisha ni gini bende nene minutes na tero wach na ni bende bedo minuted. Ma koro ka chieng' moro wach wuok ni dwa ng'eye bende ibro yude record nikech ka ok oyude to chandruok no ni e wiyi. Kaka ng'ama notero wach. Frequency mag meetings to no se no se wacho na kar koro leasing ka ng'ato penja ka ni to kadipo ni an wuoyi to an loka e pinje ma ok atiyo to pod ok achiwo consent mara titima nang'o sama kori ipogolo idhi kalans kaka jaduong' dala kopis adek cha search ma original cha upande mari kopi in go kare pin bende in go kachiel kod mino di bendo teni ka pod ongima. To wini yuak ni en loka en beneficiary en wuod jaduong'. En wuod jaduong'. To en onge machiegni. Ok oketo koke consent. Mane mamiyo mama nitie. Mama nitiere mondo rit mano nikech aparo ng'ama mama normally en nga fair. Ok apar ko nyalo we nyathine moro. Nikech ok ochuno ni nyithindo nyaka bed physically. Onyalo ndiko power of attorney ken oko mondo o consent to gimitimo no. Mano yo yie power of attorney. Onyalo ore soft copy. Soft copy. Tiyude. Then jogi dhi mbele. Gima dwa medo samoro nitie jomoko wachudhe moko e pap kanyo mawuondo jopiny. Fees mar normal board en siling 350. Koro achudhe moko nyalo wacho ni gini mondo wakadhi ni 10,000 en 30,000. Koro normal board en siling 350. Special channel wacho ni special en 10,000. Mani chik sani. To mana kaka Madam Rachel wacho
en gima biro nikech samoro ng'ato nigi haraka, samoro jaduong' moro tuo moko nyal dhi e mbele board cha kawaida. Koro DCC luongo special board moting'o en jagoro, agriculture gi jodongo adek moko mag board. To mana ka Richo wacho nikech en gima koro miluongo. Ing'e ni kiluongo nyaka bed nengo ni nyaka bed matek. Mana kaka Richo luonga ka. Okabiro nange Richo koro ing'e mahitaji duto maga. Leche makoro nyaka ne kaka Kisumu machopo ka. Koro kan madwara wuon to dongo bedo fuka. Koro momiyo en obedo machwe matin. Okay. To kwaero encourage mondo time ahinya. Wadwa an ji dingech tinde regulation chono kene ka chone di nyalo mo kata bang dweche adek. Sani nikech en dwe ka dwe wakwa jo piny ni mondo walure gi macha mondo waduok nengo mag timo gik lowo piny mondo jothurwa boyud ber mag gik mitimo gi. Ai sani bokel gi machiegni ji ma ok diwach na bor chon ne ji wuok nyaka to dhi mana Kisumu. Sani kidhi Paponditi kama ka DCC nitie ichopo to timni kadibon nitie manyien itimni mom na kanyo seme benyo giseya office ma tin ma land ma romo ndalo matin kanyo kanyo timo nigo mana kanyo. Koro wakutemo kwa jopiny mondo walure gi schedule mag datarigego. Erokamano. Wach mar leasing kaka Radeso Loka ochakore gi kanyo gi kanye Recho gi jaduong' Benjamin. Chakuri Recho. Benjamin. Nyi tiyo machiegni anya gi ministry mar lands to ma kore chuny wach ma ikukune. Kunde ma ipure niang' ng'enya ahinya. Kata ng'ato nyalo gombo no dese puothe ne ng'at machielo. Achako gi kanyo rem gi kanyo to bodo nyonade. Leasing en mana kaka uso. Process ma ji luwe mar uso kata pogo locha. Ema leasing be nyaka lu. Okay. Nyako kadhi e board. Okachie go kinyi moro tadhika jaduong' gweng' to ndiko no kratas moro kindwa kod Victor ni mae kawuona mi lopa ni kuom higni 10. Nyaka ikwong tim search yudi no madwa liso nini onge ng'ama ni kode. Injo thura nigi tabia moro ni aliso ni higni 5 wandikre kodika chief aneno ka lap doga dong ni ng'at pesa secha mote chaka dhi Recho aketo listcha. Koro obelo mana process kaka timo subdivision nyitindi kata uso ni ng'ato. Kuse yudo search udhi ka advocate undikre higni mago ma udwa mang'ani dwa dese puothini. Kuse ndikre koro udhi ka land board timiu consent ma koro tiene ni title ni dio kare jisobo bedo ni en list. Ingeni sama list land na okanyal time gimora mora kaka Benjamin. Nyaka higni mo yire kodi karum. Kodi kanya iduoko nago tachako time gika. Mano. Nikech kaluok idhie to time local. Ang'e ini wane gweng' achiel machal fulop joka ng'ane. Koro miyaga pure kada mana higni 3 kende. Mane makelo chandruok nikech local arrangement ng'eny. Local arrangement makelo chandruok nikech bang'e ng'ato bo chunjo. Ingene kaka dhano riek. Odhi ka chief koro loko gini nikech local arrangement indiko ka chief. Koro loko ni gini ne en nyiepo. Koro jaduong' ka dok nyithindo gi kamoro inyo time yudo ka jaduong' gini ose loko jaduong' koro kendo wara ni gima timo leasing ni ose use. Mane momi wadwa ni jopiny olu line moriere. Idhi ka advocate ondik leasing nyaka bed gi specific time ni lease. Leasing dok en indefinite nyaka bed gi time mare mobetie. Ai ka se yudo to dhi yud consent ka land board bene kudhi kore ka title ni bedo charged on leasing ka land registrar. Victor oking'eyo niya ng'enyne lopewa madalagi gin lope ma onge title. Mano e pek mabede ahinya. Ing'eni ka lo nigi title to mano gima formal. To lo ma onge title ing'eni nyaka kori deal mana informal. Emomiyo ineno ka ng'enywa watiyo mana gi informal way. Wandikore mana e dhowa. Nikech en lo ma okinyal dhi kode bank. Ok en lo minyalo keto title tiwacho ni amiyo lopani amiyo ng'ane side ni mondo oti kode e ndalo machalo kama. Gima dwa medo kendo en ni
chikewa mag leasing wan kaka piny Kenya ka kurika wan e process mag develop gi. Kaniche watiyo kaka mega temo mondo gi formalize leasing gi. Okang'e ni sani gisechopo kanye. To e counties wa ma watiyego aneno ka joka Kakamega ose temo kabisa. Mane ma wagombo ni counties wagi oningo wabedi a formal way ma ka ng'ato dwaro mondo otii puothi kuom ndalo maromo nade nitiere chike ma waloso kata mag county manyalo konyo jopiny mondo gino otimre yo makare mondo kony jauso gi jang'iepo. Ano ka penjo sechako molo ka mang'eny kabisa jopiny jokanyana ibiro ywa tol kata bende pod inyalo oronwa voice note mari ka to biro chopono ka maber ahinya ka in gi penjo moro amora kuom welo mabende an godo okinyi mano ma kawuono. Namba eno 722-299-999-3 Oyawre VOJ mwa Otieno Logor kani Homa Bay kawuok e bunge la wenye nchi. Wan kaka jokedne ratiro mar oganda wayudo midhiero mang'eny komakore gi weche lope e county ma Homa Bay. Namba 1 mibadhi ogotach department mar land Homa Bay, both national and county government. Achiel tabu ni lands board kind ki apply ni dwa dhi timo transfer mar land, nitiere land administrator mochung' ne Homa Bay ka ma nitiere nyan moro moketi office kaka secretary mare manyaka submit duoko form midhige board nyaka ipin 1,000 kode. Kise pin 1,000 to chieng' lands board mane kinya book ni lands board to chieng' lands board an kako logora dhi gi ng'ama uso ne wambende jomosit kacha dwani ochul gi siling 2,000 an ng'ama uso ng'ama ng'iewo bende siling 2,000. Koro yudo ni in total wawito siling 5,000 weche mag land transfer lands board. Wan through bunge la wenye nchi nti application mane atimo ni adwaro search to gi green card kendo na follow nikech green card kidwaro nyaka idhi wakili mandik ni miswe iyudo ni oyiena machulo services gi then idwogi kona ni land no nigi issue ok nyamiya information madwaro no. Then gima wanda ni to ang'o mamono jogi kwera ne ok nyamiya go mondo kik achul nikech an asechulo search 50,000 pesa na osedhi to kanya yudo duoko. Kinde moko natimo application e church mar Sophia SDA Church ne nigi issue over boundaries to adhi machulo charges te midwaro ma land surveyor gi land register obire site then ka gichopo to gi decline yo ginya pimo lo nikech some of the church leadership onge to I'm the applicant ane mana aggrieved ane mana apply mokona machulo charges ane mano miya barupe matero ne chief up to date poko miya gigi omiyo mibadhi ogotach e land register. Ero kamana hiyo mara mogi wodi jom oyawre machiegni oyawre ina mo chieng' yako kise jago kise machiegni ero kamano koro gima dwa wacho Victor e sector mar weche loka ma kama dhano koro miya gi chandruok molo gimoro amora e ngima ma dhano dak e piny ka ma weche mag loni en kendo dwaro nono matut kabisa kendo dwaro tore kabisa mondo japiny oyud konyruok. Weche lo ka ema se witness ng'ato ka oto maya lo en nyaka gibarute lo title deed lo makwar gi modak e kila kitu to miya ng'ato kot miya ng'ato kot okuongo miyo gi lo kaka joma nigi title deed
ma odak e lowo ma gibedo ni koro gitieko kes no lowo margi. Bang'e to kendo kot achiel ne mochako luongogi mochako dogo revoke kes manogin ong'adono mochako duoko ne ng'ama chielo ma bende ok odak kanyo oklem mana ni mano lowo ni kwargi ne ni kanyo to onge written document. Koro kes mar land kae weche nitiere magala ma akwayo no nego bed ni ong'iye matut kabisa, kata king'iye mana weche mag sach mineno ni ng'ato owuok odhi timo sach kaland kae ni. Iyudo ka en problem ma sach ni kende, kata kapo ni idwa dhi golo title deed iyudo ni kia ni koro mondo wagole masani to chul pesa kama mondo irite bang' dwe achiel to chul pesa kama dwe achiel no be ok ibi yude. Koro land ka nitie tich matek ma kwayo ni ofisas ma wacho weche mag logi gidog piny mondo gibed matut kabisa mondo ging'i ni number 1 mibadhi matimore land weche mag lowo ma mine ma monde machwo gi otho imajo lowo kes mar lowo mamiyo ji nego regi. Gikony nang'o mondo wechegi obed gimoro moriere tir ma kapo nono ni en gimiyalo to iyudo kore maber kabisa moriere tir. Mane kaka nene Victor nochieng' jako kise. Erokamano Uda Sembo Kukise. Maramogi? Oyawre Victor. Oyawre. Ma Owino Bonyasa. Apenjo niya. Owino machiegni? Awinjo ka giwacho ni ka jaduong' dwa pogo lo to nyaka odhi ka land. Yes. To kane jaduong' osetho, miyo nosetho, nyithinde modong'. Ere solution kaka gidwa timo mondo ng'ato ka ng'ato yud title deed mare. Okay. Nikech samoro title deed nitie kuom ng'at achiel kuom yawuowi ma owegi. Okay. To yawuowi modong'gi ere kaka ginyalo luwo yo mondo giyud title deed margi ma koro ng'ato ka ng'ato nigi mare. Okay. Erokamano ahinya. Maramogi? Mos awito jawinjo no tema podi nyakwara Mogajwang'. Maramogi oyawre. VOJ Majidi Lazaro Kanyabok mar Kariobangi. Maching Lazaro. Haki kar land department kaeri opong' kod weche mathoth matamo wacho at this digital era ema land nie gi problem moloyo igni duto tete. Nitiere jomo fwenyo rieko moro maloko lope namba lope mag mondeliete makia ndiko. To nitiere group moro ma be nong'iewo lope to lope ma kaluo thothgi ng'enygi ne nie block e nying mar kwaro. Koro nyikwa joma ne ouso lopegi dwogo yalo lopegi successfully mamiyo jok ma nong'iewo lopegi pesgi lal mokidaro nyaka miechgi. In fact nitie nyithindo mose timo ma successfully odwoko lope ma nousi kawuone gidwaro dawari dhi nyuom minegi. Kaland kaeri dwaro clinic ka weche thoth seriously, especially area Masiaya nitie kata ng'amoro na didi maduong' ma pod otama somo ka dhano ywak seriously. Kar lo kaeri dwaro ni mondo ket nini moro mang'iyo register dieri nikech gini kelo negruok e kind oganda. Erokamano Lazaro Kanyamboka. Maramogi? Eleze. Oyawre machiegni? Oyawre VOJ. Iluongo ni ng'atelo? Yuso gi Dave, an Wodramogi, Migori County. Dave machiegni? Yes, apenjo niya. Yes. Ka utimo succession. Gisegolo nyingi ng'ama ne mielo ng'ama otho mondo rwak nyingu. Kasto joma ne mielo samoro un dhano 5. Be ng'ato achiel ng'ato nyalo wuotho madok ket question mok upog lono yo makare. Kamano VOJ. Erokamano ahinya. Abiro wene wenda thuolo mondo megi duoke penjo ma jopiny penjo gi nyakwara Mogi. En sa 2:50 mar okinyi masani. Bed ring'o, oganda, alot, nyoyo kata chips, Royco Mchuzi Mix kelo ndhadhu mamit e chiemo duto. Orue kamoro achiel ne kit chiemo mopogore opogore. Pika kama wewe na Royco Mchuzi Mix. To bwana en wach mane mijengori mana kuom apiko tichalo ng'at ma paro chando kabisa. Apiko nani dware mondo atere ka fundi mondo lose. Wuoda nitie ot ne oriembo nikech school fees. Ka in kod logbook inyalo yudo hola kochakore Sh40,000 nyaka Sh90,000 minyalo chulo kochakore Sh200 kende pile ka pile.
Maramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo. Adwaro ni mondo wane kaka wanyalo temo duoko penjo ma jopenjo penjo gi mondi. Abiro chako kod Jaduong' Benjamin. Nitie moko maparo ni winjogi. Thuolo mari. Erokamano. Jowinjo magwa winjo ka wuoyo mokwongo wacho weche mag mibadhi mogo thach sector mar land Homa Bay, weche mag application mag board gi processing. Adwa naduok jawinjo wanon gik mag land chudo nitiere moriere monego bed ni chulo. Kaka wasewacho, application mar board en siling 350. Idhi e cyber tichulo titero receipt. Jodong land board ichulo gi pesa. Gin allowances every sitting. Koro konego bedi kendo ng'ato kwayo pesa no mondo kadhni giri e board. Okay. Wach mar green card mawacho no, ng'ata nigi thuolo mar kwayo information manie green card. Mano mi ng'ato dhi ka wakili, kech wakili en administrator of oath. Gimose aka wakili okonego bed ni ofisa tambre mondo pitisha. To nikech kaka pincha samoro ng'ama tambre ni ema norwako information midwaro marachni e green card no. Ema miyo kodwa chiwe, but gichikte kata kirwake marach. Onego chiwe nikech wakili anyalo koni jawo kibinjo no ni wakili mano miye gine no. En gi ratiro mar dhi land register to appeal against gima register okdwa no. Mondo yud gik manie green card no kaka ondike. Mach boundary mowacho ma surveyor gi land registrar kidhi la boundary weche mag boundary dispute registrar ema deal go. Surveyor en tije mana pimo lo kende. To wach ng'ado ni ka boundary nego bed ka surveyor sendiko kosedhi e field bondiko barua ni register kaka oyudo. Koro register ema duoko joma laro lono kaka wach no chal. To be ok ginyal dhi ka jowegi malaro loro kata ka chiel kuom gi obare to koyieni gi mondo giti tijno. Mano miyo samoro jogi nodhi to yudo ka chiel kuom joma nonego bed ni tiyo tijno manibete kitiyo tijno ne onge. Kech kaka kanisa en gir jopiny. Pastor gi committee samoro en odhi kaka ja kanisa to pastor gi committee mar kanisa ne onge. Omiyo ne ok nyal tiyo tiji mar boundary no ka jogo onge. Weche mag court ma keso oseyal bi ng'ato lo bura to kendo court machielo the same court kendo dok court gimiluongo ni review. Jatelo an atie land ne wan gi gimiluongo ni quasi court. Kasewinjo kes ba ng'ado ok oyiena kendo dok kaka ng'amo ng'ado kes no nachaka basesomo ni jopiny. Anyalo mana ng'ade kapok asome ni jopiny to kosewuok e public domain mowach ni jomolo recho gi kesno bi jopiny owinjo ok dadogi chien kadi kielna mana bilion 10 kendo dadogi chien achaka loko koro mano ko iluongo ni mibadhi. Gimitimo iluongo na appeals. Idhi next court, the higher court. The higher court no be ko winje idhi e court of appeal. A court of appeal kotambre cases mag law rume court of appeal. You know, give the Supreme Court. Supreme Court is just advisory. So cases kidhi nyaka appeal court to be nyaka winje kamoro mabe nyaka yude court moro mawinji, but it ok en adiera ni the same court mano ng'ado burane chako loke kendo duoke winje kendo theory different. Niti case moro manotimore Bondo Law Courts ka mar Chiliel mora kene bene nochope mesau mane judgment nogol deriyo kisa chiel gi same judge. Aparo ni judiciary kanyo wantiere kod kagidil gigio administratively the judge ma samoro timo gimolo ni misconduct line of duty mare. Abro manya nena that story mondo ashia kod Holandesa. Ong'en no onyalo bedo gir puonj ene joma moko. Yes. Editi mamoko mabedo penj kaendi makene nyalo react to them. Adwa Otieno Gor mana kaka Benjamin osewacho. Adwa mana medo ni corruption wan duto wan gi responsibility. Kiseng'eyo
pesa monego bed ni chulo. Aparo ni ng'enyne jopiny wan garaka, idwaro ni gira ni nitie gima katimo to gira ni inyal timna piyo. Emomiyo iyudo ni jomoko nyalo yudo thuolo ka en ng'ama rach mondo koro oma jopiny. Ochieng' Kokise wach maduong' en ni ene mowacho kende. Tabu en ni jopiny ok tim succession. Ka ng'ato osetho, ka jaduong' osetho, to koro wan wayweya, wang'e ni lo marwa. Jomoko maricho nyalo bire ba e ng'iwa mamawa lopno ero. Emomiyo kaka Landesa wajiwo jopiny ni mondo ji odhi mbele gi succession. Ng'amotho mondo gol nyinge, mondo joma sani nying yoti mang'owa obede lo. Kamano timore tek kabisa mondo ng'at machielo bi moma ilobno. Owino Bonyesa nowacho ni jonyuol osetho duto, to ng'ama duong' nyalo bedo wuoyi maduong' ema koro nyinge nie lo. Ka nyingi nie lo, ok ofulo ni ne wuon lo. You are holding in trust for others. Imako lobni ne nyithindu mamoko. Gima ber en ni succession mondo tim, mondo ng'ato ka ng'ato oyud kipande ne. Lazaro be wacho ni ji loka namba, right, left and center. Nyithindo moko, wacho wach maber ni nitie nyithindo moko mosedhi e court mok lem puothe jonyuolgi. Mano e gima ber, mano example ma wadwaro ne ji duto. Ni ka janyuol osetho to lo nitie, ka in nyathi maduong' tel ne jowadu, kati nyalo bedo nyathi makatikati, to ine ma in gi rieko moro, tel ne jowadu mondo lo obede nyingu. Erokamano. Wabuka oyweyo matin kendo wayud ote bang'e wanadhi nyime tok weche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono. Abiro kwayo wenda mondo gibed matin. Cheno neno bende rumo saa 2 taneno kanyo ka simbe ng'eny kande nikech ma wach momulo ngima oganda kabisa kete mana ka en saa 2 dakika 58. Brayo, manze vitu zimekuwa expensive. Hata siwezi getia mtoi bag ya shule. Na mimi hata usiongee. Nyinyi hujenga manyumba lakini kujengana hamjui. Fungua Lock Savings Account kwa M-Shwari na uanze kusave do pole pole. Ikuwe ni 10 bob ama uomoke na mamilioni. Save kwa M-Shwari na pesa zako zitakujenga. Haya, kumbe M-Shwari ndo kusema. Sikuwa najua. Save pole pole na M-Shwari Lock Savings, no matter how big or small the amount. The more you save, the higher your loan limit grows. Go to M-Pesa, Loans and Savings, and then M-Shwari to get started. Jijenge na M-Shwari leo. Mana kamano nyakura mgajwang' an gi penjo kama wacho kama good morning, nyinga en Mary Okoth, awuok Manera School Kakaeta. Aseda gi wuon parwa igni 30 to ID mara nakao kod nying babawa to ne okaloko mondo oluong nying wuon parwa. Be oyiena timo succession mar lope. Wuon parwa ne osenindo igni 2 mokalo. Nyakwaro ma kawuoyi bende oyiene bedo beneficiary e lop kwargi kamen gito pod ngima mak mane wuon gito no osenindo. Anu kendo openjo kama ni penya jalony. Asada gi wuon parwa kuom igni 30 to ID mara nakao gi nying babawa ne okaloko mondo luong nying wuon parwa. Be oyiena timo succession mar lop wuon parwa ne. To wuon parwa ne no osenindo igni 2 mokalo. Nyakwaro ma kawuoyi be oyiene bedo beneficiary e lop kwargi kamen gito pod ngima mak mana ni wuon gito no osenindo. Aduoki. Duoka piyo kapok wadhi ma 30 years modak gi chuore 30 years oyieni. Iyudo ni ng'eny keny makaluo itimo culturally. Kise dak gi chuori ma ka chuori osenindo itimo succession lobno mari. Penjo mar 2 nitie line nitiere order mar succession kata beneficiaries list. Mokwongo en spouse, bang spouse en children, bang nitiere order nyaka namba piny machiko keto. Erokamano. Make mana gi kanyo kora mgajwang' weche pod thoth ka obro yalo gi tok weche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore nyakwara magajwang' kendo machiegni.
Jodak mawuok e chula ma Wichlum e Bondo sub-county kaunti ma Siaya ne obiro gi buok maduong' mokalo bang' ka miyo moro ne onyuolo nyathi ma wuoyi kaeto bang'e ochako kawo okang' mar riko nyathino kangima. Miyono ma nyinge Rose Otieno wachore ni ne onyuol e kar puko yugi moko mantiere tok chiro ma Wichlum motelo ne dhi gi nyathine e ode, kama bende wachore ni ne oduogo oike ka ongima. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya George Amolo gi ler mathoth e wachni. Wichlum wachore ni ka muoch nyochako kayo to nyodhi kama ipuko e yugi e tok chiro kuno, ma ema noyude ka ohingore kapok ne oluong mine wetene mondo mine okonye, kaka ilero gi Mama Teresia Akinyi. An kan waringo wadhi to ayude ka osenyuolo nyathini piny. To kona ni dani konya mayuyo agolo long kuome noketo gi e chonge. To kona ni biero pod omoko gol na biero. Takone ni agolo long kuome. Kase golo to akone ni go chonge. Kose go chonge takone ni koro gaga chongi mondi mondo biero wuogi, to biero wuok sano. Kose wuok ni Nyasaye okonya, erokamano. Takone ni nyathi ing'ado pende. Nyathi e pod yweyo. Dani Teresia medo ni bang' konye to ne gimiye nyathineno kangima, kata kobedo ni Rose owuon to ne oramo ni nyathineno en noneno ni osetho. Koro watudo pende nyathi akone ni an gi lweta nono kaluwore gi ngima masani ok anyal mulo nyathi gi lweta nono. Ka usi e tudgo pende nyathi, otwe pende nyathi, kose tweyo to ng'ado. Kose ng'ado taloko wi nyathi kama. Nyathi aneno ka ng'amo dhoge. Takone ni nyathini ni pod ngima. Miya leso no mondo aum go nyathi mondo idhigo. To duoka ni madhe weri gi gino setho. Nyathi no setho. Akondo setho to mapod ogiedhe nyaka tiendeni. Owacho ni nodagi kata mana ting'o nyathine no yo makare, ni mar en nosoe mana e gunia kaeto wuok kode kodhi kamodakie. Kose ng'ada biero ni ita neno ka nyathi oting'o tiende kama. To koni ma osetho. Apono nyako boke mondo ginego nyathi kech leso dagi ni ok nyal ting'o nyathi. Okoni nyathi okete gunia, oketo. Kose keto, kako keto nyathi e gunia to kete i besen, to ka misikege mamoko maneni kanyo oluowe to chako wuotho dhi. Odhi gi nyathine no koting'e wiye i besen kanyo i gunia. Okwe soe gunia to kete i besen. Kata kamano gima ne oduogo mako dhogi en ni ne gifwenyo ni kara kaka ne owuok no to dhi oiko mana nyathino mane pod ngima, ka Rose owuon yango ni ne oiko nyathine no kende owuon. Nyinga Rose Otieno to ne agamo remo to nokang'eyo, koro napo mana ka gini nyathina no owuok. Koro natema kaka dhano, Nyasaye nobedo jakora maloyo mowuok maber. Bas kano kana setieko, koro nakawa ta hika kenda. Koro akunya bur kenda kanyo aike. En wach manoweyo kadho ji omoko ka nyaka sani tend loch nanga e gwenge mag South Sakwa location dhi nyime gi timo nonro e wach no. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Kawawere gi wach George Amolo nyako Ramogi ma otimore e kaunti ma Siaya. En apisa mag thieth e kaunti Mombasa okwayo oganda ma uke gwenge makono mondo mi koro tudre kodgi e yo makare kendo koro ginya weche mag kwe, weche mag ler e sechegi ma bende pod gitimo nonro kotenore kod tuo moro mapok ong'e nonde malong'o masani koro muoch e gwenge makono. Ma en koluwore gi tho mar ji mamoko 4 mane owito ngimagi e gweng' ma iluongo ni Magadini ma yudore Changamwe, ma bende ne githo gima ne okelo thogi to ne ok oyangi e yo malong'o. Lipot yango ni tuono koro osebedo ka kuodo dend jogo ma tuono mako machwe negi. Kata kamano jodak e gwenge makono koro kwa sirikal mondo mi koro dwarie yo mar ng'eyo hie gima kelo tuono gi chal mare gi yo ma inyalo geng'ego, kaka yo mar neno jodak e gwenge makono ngimagi ok obende andaki marach mar gamo tuono. Ule mwili vile ulivyo umefurafura kama majipu vile, alafu iko na white hivi. Mtu anafura hivi kama ndovu, anakuwa kama na malengelenge, anatoa harufu mbaya, hatuelewi ni ugonjwa gani. Ukiona mtu unadhani amechomeka na hajachomeka, unadhani amechomeka na mafuta ama maji moto. Kuna wengine wagonjwa pia wameenda kulaswa. Sasa hii mtaa ni kama ugonjwa ambayo imeingia, ambayo itatatiza jamii kwa jumla. So tunaomba kama watu wa health waje wafanye research yao hapa, tujue ni mrupuko gani wa ugonjwa umeanza hapa. And we cannot rule out the fact that the people who are dead possibly have been inhaling toxic fumes that are coming from the neighboring installations. We cannot rule out that. Weche moko nyakora Mogajuang en jolupo e kaunti ma Homa Bay koro oyudo mor mokalo kendo ginyalo buonjo
bang' ka jatend piny Kenya William Ruto ne ochopo singo mar omenda maromo milion 5 mayande ne oket ne jolupogo mar ting'o malo sekta mar weche lupe kaunti ma Homa Bay. Kaka ileronwa gi jafwambo marwa e gwenge makono Ali Abich, en ni koro singo makamano jatend piny ne oketo e kinde mane oyuoro e romo mar twak motenore kod weche mag yuto mag nembe kata blue economy, romono mane obagi e kar tiegruok ma Tom Mboya motelo ne nyasi mar Madaraka mayande ne otim e kaunti ma Homa Bay. E kinde romo mane obedo kod jolupe kaunti ma Homa Bay motelo ne nyasi mar Madaraka Day mano bagi e kaunti ma Homa Bay dwe mar 6 higani, jatend piny Kenya William Ruto ne osingo golo omenda milion 5 ne riwruog saga mar jolupe kaunti ni mar konyo e bero chenro gi e dho wedhe ma gitiye. Omenda makamano koro gikone to jolupogo kono oyudo ka gavana ma Homa Bay Gladys Wanga manyo loso e kinde mane ochiwo chek mag omenda go kone jolupo ne okoni omenda makamano koro biro konyo e bugo riwruog saga mar jolupe kaunti ni. Jatelo no singo ni obro miyo Homa Bay BMU Network Sacco 5 million shillings. Mano no singo nwa kacha. Kaka no singo e kaka ambi ung'eya oka nindo tera. Kaito adhi mo omiya pesa 5 million shillings in cash no miya na uo. Kose miya takao market account mar BMU Network nyaka bi malandi ne BMU zwa ni pesa ni osetimoro nade osedonjo to milion 5 nyalo neno ni pesa mang'eny. Nyumbu ng'eni wan waseketo 1 million, jatelo keto 5 million, an pod adong gi 1 million mabe mara manyaka aketi. Gavana Wanga manoten gi jalupne Joseph Oyugi Magwanga ne ojiwo jolupogo mondo ket maino margi e bero riwruog saga mane gichakono mane okoni biro konyogi e bero chenro mag lupo ma gisebiro ka gitimo, kama bende ne okwayo jolupo mondo konyo sirikal rito nam loloe ka gitiyo kod kilwa ma chik opuodho. Cooperative wano ema nyalo miyo wakonyruok. To cooperative ok en tich mayot. Management mar cooperative be gima nyaka beda moriere tir. To onge yo mora mora jothurwa mwanyalo dongore go kok waluwo yo mar cooperative ni. Akwau ni kuyie tukonywa mondo warit nam obed sustainable lake, obed kamoro ma jomoko be bro biro mondo yudi. Goruok, negruok, kilwa maketho nam, konywa uru. Ka jalupne Joseph Oyugi Magwanga to ne ojiwo jolupo mondo ket maino margi e tego riwruog sagano mar konyo e bero ngimagi. Gima duong' ne un manyaka utim en unity maru. The only forum manyalo dongo to the next level and the cooperative. Mano would be the only entry point ma all world development partners biro donjo godo kuomu mondo ogeru. Jakom dho wedhe kaunti ma Homa Bay Edward Remo, jakom dho wedhe piny Kenya Tom Guda ne okoni riwruog sagano geto ting'o malo ngima jolupo ma osebedo kod midhiero mathoth e chenro mag lupo ma gitimo. County BMU Network Sacco dhi kelonwa yot mang'eny ahinya weche mag holo nikech ing'eyo ni rates mwayudo godo hola e bengi ni malo ma ok jolupo nyalo, to mani koro dhi bedo kaka achiel kuom kuondewa mwanyalo yude hola e yo mayot, to kendo dhi bedo yorwa mar dongruok. Gavana obiro ka kendo ochiwo chek mar milion 5 kendo se confirm ni pesano ni account marwa. Omiyo en mor ahinya n'ogandawa. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, yan Ali Abich. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Moko kuom weg nyamburko mating'o jowuoth e kauke kaunti wa Migori koro sayo sirikal kaluwore gi okang' ma piny owacho kal bad migawo kata kokale e bad duol ma ochung'ne nono nengo mag modhi pachoka EPRA ne medo nengo mag mauta, ka bende giwacho ni okang' makamano koro dhi kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne ohendni mekgi. Jakom mar riwruok mag weg nyamburko mating'o jowuoth go mano George Rarieda ne owacho ni medo nengo mar mauta ok dhi kelo ng'ikruok ne ohand na wuoth kende, to kata kamano nengo mag ngima bende koro biro dhi ridore mokalo. Owacho ni sirikal onego bed ni koro many yo ma inyalo duogo chien nengo mauta e thurka mondo mi koro nengo ngima oduogo piny. Kanyaka gi sani owacho ni sirikal ok onego bed ni ne kawo okang' mar medo mauta kaluwore gi nengo ngima ma koro idho. Winjo komed fuel gi jo IPRA gi siling 8 to wach medo fuel ni ohinyo wa sekta mar matatu kendo ohinyo dhano duto e piny Kenya mangima, nikech once osemed fuel to gimoro amora medore. Mare engine mar gimoro amora e piny Kenya ka en fuel, once osemed fuel tiketho gimoro amora, matiende ni gik moko te kako mede gotieno molande no gimoro amora osesut.
bende ne owacho ni koro gidwa neno dok chien kotenore kod nengo mar mauta to ok gi siling 2 kende ma osebed ka iduoke godo chien gi sirikal kinde ka kinde, ka owacho ni pono ni mano okang' ma sirikal nyalo biro kawo mondo mi oduok chien nengo mauta gi siling 2 to ber mondo mi koro giweya weya kama ne gisemede ma gichwe gikete no. Olero ni medo nengo mar mauta koro dhi chuno mondo mi weg nyamburko mating'o jowuoth bende omed nengo mag wuoth. Okay, kaka rais nyalo wacho no dono duogi no piny to fuel timed. First of all, akwayo Rais marwa William Samoei Ruto plus Baba Raila Odinga e their broad base ni gibed piny jo IFRA mondo gine ka ginyalo konyo jo piny e wach fuel mondo fuel oduok piny. Kik duoke piny gi siling 2. Ka chuno dhi duoke siling 2 to giwaweya. Imede gi 8 bob ke duoke tiwuondo ke dilande motegno kabisa no duok fuel piny tiwinjo no duoke gi 2 bob kata 5 bob. If it is a matter ma duoke 5 bob kata 2 bob giwaweya ke giduoke. Wadwa ni mondo rais obed piny mondo duok fuel piny manyalo konyo japiny mahinyore piny ka nikech fuel engine mar gimoro amora. Gi kanyono Nyakwar Mugajwang' ochope giko mar miweche manyien kane gin mago ma otuche kor gwenge. Tudri gi nyakalono ni kang' oromo saa 7 mar biro yudo weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu ni Kogwen gi VOJ e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Kogwen gi VOJ e Radio Ramogi kar chuny Jaluo. Mana kamano Nyakwar Mugajwang' adwa na kawo voice notes ma bende woro na kai WhatsApp bende ntie penjo kama ng'ato penjo kani Owino of Siaya kindly ask Mr. Benjamin which regulation has allowed special board since Cap 302 of land was not changed. I only see them on the Kenyan Gazette as special lands control board fees. Aparo ni winjo penjo neno. Wakawa na simbe jopinka kawatie komo pio pio. Mara mugi yaure. Makajumo yaure. Yaure inya? Yan Makanda. Makanda machi. Anbe an gipenjo mondi penjo na jolonyo weche mag lando. Situation ma janyuol ni nosetho, baba nosetho, mama be nosetho to ne gin kod puothe mane giweyo makoro wa inherit. Ne gin gi parcel number ne pok gi loso title deed. To koro udong kaka nyithindo to udwan mondo upog lopegi. Koro okang' mane ma ber ka nyithindo gi kao do gine to noselos death certificate mag ji ariyo gi oselos. Koro nyithindo gi osebet piny ma gipogore lo but gionge gi title deed. Gin mana kod ang'owa, gin mana kod parcel number. Moko be title deed nowuok kinde mane sirikal golo ne ji kande. Koro nyithindo gi dwaro mondo koro gi own title deed mondo gi kalore kod kaka gipogo lo koro sani. En okang' mane ma nyithindo gi nyaka lo machop kama koro giyude title deed e lwetgi. Mane penjo na an Makanda. Erukamana nya Makanda. Mara mugi? Oyaore Victor. Iluonga no Chieng' Andhiwa. Mama wa nonyiewo lo moro to lobni ka nonyiewe gi wuod wuon lo. To wuod wuon lo ne baba gi nosetho. Koro ne gindiko agreements lakini nying mane title deed ok en mare wuoi mane ginyiepo gogi. Koro ng'eyo ni agreement koko olosi within 6 months to be obsolete. Koro gima nadwa penjo, lobni mama wa nonyiewo higa mar 2010 nyaka sani koro mana round higni 15. Lobni wasebedo ka wapuro, lobni nitiere kata mana ohala mawago e iye, maute nitiere i lobni. To asetemo wuoyo gi ng'ama no uso ne mama mondo mi otim succession mondo mi koro wan bende omiwa korwa to kane ka odwaro ma.
ere yo manyalo luwo mondo ayudgo lop minwa ni, nikech lo to watiyogo to nyingwa to onge lo, nying bende onge nying mar ng'ama nousonwa bende onge lo. Ere yo manyalo luwo mondo mi ayud lobni mondo mi oduoge nyingwa, nikech mama ni bende nosenindo. Koro nindo mar mama ni emomiyo koro ng'ani koro kawo advantage, ok dwa losonwa lobni kaka nyithi mama modong'. Erokamano. Victor Yaure, mosna jolony. Victor, wach mar land succession chendo sana e Luoland ka. To sana sana jomadongo inyo nyithindo matindo. Nade? Naneno gini kamoro. Jaduong' ni neni gi jowuoyi 5. To gino timore mana higa mokalo 2 years ago. Kane en gi jowuoyi 5. To jaduong' ni noninde bade. Hata later on, wuode bendo maduong' bendo duogo tho. To wuode maduong' ni kotho to tho ka noseng'iewo lo kamoro go dala. Koro nodong' wuode mar 2, mar 3, mar 4 gi mar 5. Koro mar 2 be kogo dala to onge problem. Koro mar 2 ni ka koro mar 3 dwa go dala to mar 2 ni koro tamore. Ni ok nyalo dhi gol dala e lo nyani mapogo lo. Tema ipenje ni to lo midwa pogo ni ok en mari, nok ing'iewe, en mana mar babau. Tang'o milaro gi nyithindo gi lo. Ni ane matimo land succession. To ni timo land succession nade to miyo pod nitie. Koro notamore mokadhoge momiyo titi. Ni ene motimo land succession. Koro nyise jopiny kata kaka muwinjie. Ni en jolonyo nyise kama uwinje ni en kamiyo pod nitie to miyo ni wuon lo ok en to en onyalo bedo mana wuon lo. Ka koro miyo ni be notho eka koro nyalo guide nyithindo 3 matinde mabang'egi. An Samuel Ochiel wuod Nyakache. Erokamano Samuel Ochiel wuod Nyakache, erokamano ahinya. Maramogi kaw simu achiel mogi kende. Maramogi wiyo jai miyo no ka kik chak luong nying Nyasaye ni Nyasaye okonye. Mano to Nyasaye mane? Jowa jomoko ero kiko station jowa muomore ka elodh gembe. Erokamano. Magi gin weche momulo chuny oganda kabisa, kendo ji nigi sida mang'eny weche mag lope ka. It's a very serious matter. Rachel kachiel kod Benjamin. Adwa ni uchagi penjo ma ji openjogi mondo koro walor. Mondo ka dipo ni nitie namba ma ng'ato nyalo tiyogo mar manyo, nitie mamoko ka ma ng'ato jok moko nigi statement marabora madwaro mana one on one cha. Abro chako to abro weyo penjo mar regulation ne Benjamin. Koro abro chako gi mar makanda mar jonyuol nosetho, parcel number nitie, succession pok otim, koro dwa ng'eyo process. Yes. Makanda gimitimo mokwongo idhi nikech chal ni gisewinjore. Gin jok mosewinjore gi kiamana ni gichak kanye to gidhi kanye. Koro udhi uomo barua kuom chief. Barup chief onge en barua mimiyo ji nono. Kise kawo barua kuom chief idhi e court, udhi e court to gima duong' en ni mondo winjru. Ka winjruok nitie, succession yot. Okay. Ka winjruok onge, succession tek mok nyalre. Okay. Koro kusedhi uyudo form nitiere court clerks. Ok gibi timonu, lakini gibro miyo form. Unyalo timo gimiluongo ni self representation, kata ka uneno ni otek unyalo yudo lawyer mondo oshikilia nu. Kaeto ufilo form gi, utimo gimiluongo ni filing. Nitiere pesa michulo mar filing. Kaeto the next step en gazettement. Gazettement ka uthuolo matin, okaw ndalo 30 mokwongo. Ka gazettement ni bende nitie beche, en 3,50 kama. En gimitimo Nairobi, lakini kise file to nyaki penji, ok ni kise file tidhi lal kabisa. Ichaki duogo ikoti penjo ni to girwacha be oseduogo. Kose duogo itimo confirmation of grant. Kaeto bang'e koro jo lands chako process mar title. To gima duong' en winjruok. Namba 2 en penj mar en wuoyi mar wuon puodho mano ng'iepo kalo ni e nying wuon dala.
gima nyalo wacho en gima ber en king'iewo lo manigi otas mane maber. Nikech ing'eni king'iewo lo e nying wuon puodho, mano you are intermeddling in the property of the deceased. Koro gidhuluo takia ni luongo nango, yani iyako puoth ng'amotho kata iyako gir ng'amosetho. Koro mano en makosa. To kosetimore kamano to onge gima osekethore, ok olal te. Nitie gima inyalo timo. Diwewe gi wuon puodho kata joma koro dong' mangima me puodho no mondo succession otim. Koro gima nyaka ing'e ni in kaka ng'ama nong'iepo ibido listed kaka liability. Nikech ok in beneficiary. Koro nitie mana kaka nawacho ni nitiere list, nitiere order ma sirkal oketo mar beneficiary. Mokwongo en spouse, mar ariyo en nyithindo, koka relatives mamoko. Koro in that list ibro bedo listed kaka liability piny kucho. Koro kusewinjoru ma succession osetim, kaeto koro ibro ng'adni. Kaeto Samuel Ochieng wacho niya, succession is a problem, older people nitiere changamoto kod winjruok. Kasto first son kata jo nyithindo motelo ma koro timore ni gine ma gin wuon, gine ma gin gi duol. Chutho ma ok onego bed notimre, nikech ka in wuoyi maduong' en mana ni imako puodho ne nyithindu mamoko. Koro in nikech ng'ato nyaka bed trustee. Nikech puodho ok nyal ndike nying ji te. Koro koweni in koro itelo mana ni nyithindu mamoko gi mondo ang'owa mondo puodho succession otim. Mogik bendo luore mana gi penjo no. Ka ng'ato tamore ni en ok odwa ni mondo succession otim, nitie gima iluongo ni citation. All is not lost. Kiki tamri ni kikiwe ni koro onge hope mora mora. Inyalo dhi e court, itimo citation, kendo ibro yieni mondo succession no mondo otim. Erokamano ahinya Benjamin. Erokamano. Aparo mondo adwa kapok adhi duoko penjo moro penjo wach ma special board ni. Gima timne jothurwa e sana wach succession. Nitie jo black market mang'eny ahinya. Omiyo gitiro jowatimo succession. To mora ahinya gi organization malandesa. Gipuonjo ji ni gigi itimo gi direct gi court. Kendo sama ma giwuotho gi involve ga jo court be biro e field kendo puonjo ji kaka itimo succession. Koro nyalo jiwo jothurwa wae ure weche mag jo brokers. Wariere gi gik wadhi e court moriere, warupe wayud ka chief wadhi e court moriere, obo yudo ka nengo yot kendo dhi e process mapiyo mondo wayud barupe moriere mag yudo weche mag lowo. To be weche mag nyiewo lope mag wegi osetho, wae uru wadhi otim gik moriere mondo kik wabed gi chandruok mbele kanyo. Wach ma special land board nitie gazette notice number 69 ma notim dwe higa 2024 supplement number 93 kanyo ema wach mar special board noketie oketi nengo ni. Koro gi joma ng'iyo Kenya Gazette idwa that special gazette notice legal number 69 of 2024 kare supplement number 93. Erokamano ahinya. Wach mani mogik Benjamin Oduge. Wach mogik Kenya wacho erokamano ni Radio Ramogi ya thuolo kendo twak gi jopiny weche mag lowo. Kaka ng'ano mosetiyo lowo kuom higni mang'eny pod en gi thuolo kaka ja senior citizen kata ng'ano moseyueyo, ng'ata manigi penjo, ng'ata manigi wach, and gi namba ma kochiwo mondo ginyalo penja. To kata kigo simba mokiyuda samoro adek apo kama kora bet ma min mpacho mi anyo kamado apo bet adhi tang'iyo ng'ama ne ogocho tagocho ni back. To anyalo kwa jopiny namba no kigona bang' safar gachielo odhiambo be kikigo e Jumapil nikech Jumapil chieng' amadhi kanisa. Koro katiyo ko namba ne en 0722 92 71 98.
achiel no abiriyo ariyo ariyo, ochiko ariyo, abiriyo achiel, ochiko aboro. Erokamano. Erokamano ahinya. Recho, wach mari mogik minyalo weyo godo jokanyana mane winjo okinyi ma kawuono e twak mar Ramogi Baraza. Erokamano Victor, gi nyikwa Ramogi Ajwang', ago erokamano kuom twak mokinyi masani. Wach mogik madwa wacho en ni nyiche watieko land clinic e gwenge mag Kisii, Kisumu gi Kakamega, kendo nodhi maber kabisa. Kendo sani koro nitiere cases mane wayiero makoro wadhi go mbele to mondo wakonygi ka wanyiso jopiny ni gini nyalore. Ok dewa kony ji duto, to cases ma wayiero go en mana ni mondo wajiw go jopiny ni mondo ichung' malo mondo idhi tim succession. Koro an bende an gi jiwo mar ariyo ni mine mondo wuog oko, nyithindo manyiri mondo wuog oko, obed jochir ne dwaro loko ngima margi, nikech wach puodho en wach manyalo konyo ng'ato mora mora. Koro namba wa mar office to akwayo ni ior mana message biro konyo wa moloyo. Ka in gi wach moro ma chando chunyi, inyalo oro e namba 071 3 3 2 1 9 8 abro nuoyo 071 3 3 2 1 8. Erokamano ahinya Victor. Erokamano nyakwa Ramogi Ajwang' mane mokelo e giko mar twak okinyi ma kawuono. Ti kod nemnigo e yore mowinjore mar kelo ni konyruok ka in gi penjo moro amora tibiro yudo konyruok kokalo kuom chenro ma osirkanyo kod Landesa, migawo mok mar piny owacho ma bende puonjo oganda weche mag ratiro mag lope. Mondo idikwa odari moweri kod jakoyo kaka stetun mari *811*414#. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mondo idikwa odari moweri kod jakoyo kaka stetun mari *811*414#. Obed ring'o, oganda, alot, nyoyo kata chips, Royco Mchuzi Mix kelo ndhadhu mamit e chiemo duto. Orue kamoro achiel ne kit chiemo mopogore opogore. Pika kama wewe na Royco Mchuzi Mix. To bwana, en wach mane mijingori mana kuom apiko tichalo ng'at ma paro chando kabisa. Apiko nani dware mondo atere ka fundi mondo lose. Wuoda nitie ot ne oriembo nikech school fees. Ka in kod logbook inyalo yudo hola kochakore $40,000 nyaka $90,000 minyalo chulo kochakore $200 kende pile ka pile. Bora ni in kod logbook, M-Pesa statement mar dweche 6, ID to kod KRA pin. Kwayo mari ibiro puodhi e bwo seche 2 kende. Ka pesa tibiro yudo e M-Pesa mari e bwo seche 20 kende. Yud boda logbook loan kawuono ka ywa tol e namba 071908990 kata chop e badgi mayudore Kisumu momanyore gi Kisumu County Fire Station, Siaya Rubis Petrol Station, Bondo Rubis Petrol Stations momanyore gi Jaramogi Oginga University, Migori Has Petrol Station e yapaya maduong' mar Hispania, Homa Bay Videa House momanyore gi Total Petrol Station, Mogo kuja na logbook toka na pesa. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go.
Iwinjo Rahab Radio. Iwinjo